mara mentire nyisa ni winja gi kanye kabende pod wamedo kwa ini inyalo nyiso ni to ang'o manyien kata ang'o motimore kamoro mara mentire ni krom gejwang nyiso ni to ineno wage kanye to ang'o maber kata ang'o marach kamoro mara mentire kanyo kabende warwaki mondo mi donje Duond Onagi kama wago mbaka kachiel kod jotelo mopogore opogore chakre chieng' wuok tich nyaka tich abich to mana pages mago Facebook page Chuny Onagi TV, TikTok Chuny Onagi TV, YouTube Chuny Onagi TV, kama ta Chuny and Steve James aka Nyakwar Nyaronyo 1 kaka wonen tarika pagachiel dumara deka igagana rio kod auchiel chenro en Duond Onagi kendo wan kande kachiel kod moluoro Godon Onguru wachako chenro yono machalo komandi kautul maken mamusi ni to rio nade rio makare yes mokwongo mor kabisa kuom bedo wendo odiochieng' makawuono kendo ang'eni ma odiochiengi mokwongo Chuny Onagi TV erokamano abago erokamano kuom yudo thuolo mar biro e Chuny Onagi TV kaka kawuono ama nyiswa ni josiaw chiwo nade ma thuolo mari mar muso janeno mar Chuny Onagi TV erokamano ne jowa ma johera mag Chuny Onagi TV moso uduto noimre uru godhiambo masani Siaya wan maber wuok Siaya and kawinje wach moro marach mogore e ngima jo Siaya koro ageno ne wan kare erokamano samoro iwat janeno mar Chuny Onagi TV adako mondo minyiso ni to Godon Onguru en wuod ng'a Siaya kacha erokamano iluonga ni Godon Onguru Onyango wuod Asembo kamoro ni Kamalumbe manitie Omia Katombo village East Asembo location endo East Asembo ward wuod jaduong' moro miluongo ni Hesbon Onyanga Yot to gi mama miluongo ni Margaret Adhiambo Tengo manyama jiwa so an be an nokeu sakwa be ok mabor ahinya but majiwa school ka mokongo timo ni most nano ka chal ka gima en giliel otieno manyoro awito nyathi nyamera maduong' so wuod nyamera ma ben waponogo kane wadak kode an kane watindo napani en omera kata maluwa but en wuod nyamera maduong' nyotho apoya nikech ripode nyo wayudo mana ni otieno mar tich abich ne obedo gi tabu mar ng'ogo remo to ka jogi goringo kode bondo to kanye chopo nyoro gotieno ka itemo thieth mare around saa 4 otieno to ne Nyasaye ome koro wakone mane chenro mar Nyasaye oket chunye kama okwe watimo ni mos kabisa tilono mar ariyo kaka Chuny Onagi TV wan gande kachiel godo ngeche mabende wachako godo chenro ngeche gi gin gigo mabende koro jodongo ne tiyo godo kendo kata kane dwaro gol wach moro mane chando ji ngero ma kawuono joluono go ngero ni dhap joka ng'ato kik idonjie dhap joka ng'ato kik idonjie mane olo nang'o ing'eyo ni joluono ng'iyo ni miere ka miere ni kod wechegi to bende seche ma miere ka miere ni kod wechegi to nitie gimiluongo ni remo kata rach manade to samoro iwacho ni remo pek moingo pi omiyo ka joka ng'ati neno kata kalwenyo tinyalo mna bedo jathek to kik ibed ng'ato madhi kuro mondo olie mach kata mondo kethruok obedie nikech kata tek manade to gin remo achiel so inyalo mna konyogi mondo gima nie kindgi marach olosre obed maber to bende gimiwacho ni seche moko inyalo paro ni oendere kata ni ng'eyo e giri joka ng'ato to gikone ine midong jaricho nikech ok in rembgi sama remo pek to nyalo dok magiwere wach to in manyo ok in rembgi ibedo jasikgi duto erokamano Godon Onguru anu ka en achiel kuom yawuoyi matindo mabende nie telo gi sani erokamano to jomatindo osebedo ga kaywak ni ok migi thuolo mar bedo telo aneno ka in e telo koso mari ni manyo koso miyi anyalo wacho ni telo Nyasaye machiwo to kendo ago erokamano ni Nyasaye omiyago kapod an kijana matin gima vijende mang'eny wasebedogo en wach mwasebedo kwa winjo kiwachonwa ni jo kijende matindo gin jotelo makiny to kiny pok no chopo kech kawuono wawacho ni kawuono kendo kichika ni kiny warom to kiny ka biro to en mana kawuono koro nyakwa beda jotelo masani to en mana ni koro an anyalo ga wacho no wetena ni onge gima tamo wa kowuok oko nwadwaro an okomiya nawuok ok adhi amanyo Nyasaye no bedo jakora mayudo nikech ne an gi yie kod geno ni onge gima tamore ka in kod yie gi geno gimidwaro inyalo yudo kikwayo
Magi minyalo nyiso kijana mano chendo ni wuoga wuogi dhi many. Ng'ama dwaro iwacho ni duong' eka no yawni. Kwa eka no miyi. Omiyo an adwa wacho ne wuoyi wadwa ma nigi gombo e gimoro amora, ok mana kombe mag siasa gi. E gimoro amora midwaro, we rito. Wuogi dhi many. Onge ng'at mawuok madhi e bungu, onge le mawuok e bungu mabiro ne ng'at e dhot. Jadwar nyaka wuog madhi dwar le bungu eko nyalo duogo gi le mobed kod chiemo. Kamano. Erokamano Gordon Onguru ne idhi e bungu mi manyo le. Yes. In gi le. Anago. Ne ya dwar gi gimoro. Nyasaye notelona madhi e dwar. Maduogo gi gimoro. Nyiswa ni to lek mari mane bende ni gombo ne jo East Asembo Ward. Yes. Ne en mane gi king'iyo gi sani ka gisebedo tich gi ka gigi mineno ka okang' mabende isego. Inyalo wacho ni East Asembo chalo nade gi sama koro intiere. Wanyalo wacho ni gi sama wuone ok onya bedo kama nayude. Nitie kamwa gole gi kamwa sude, nitie gik mane onge sama nadonjo masani wasebedo go. Nitie gik ma ne apango nonego watim, nitie mwasetimo, nitie mapod wadhi mbele gi timo. Samoro timo duto te. Ge sami dwaro gimoro inyalo gombo kikia gima nie i agulu. To kichopi agulu ming'iyo kaka gik midwa ni toki. Tiyudo ka samoro gima nitie monego toki tin mok rom jogo monego pidhi. Yeah, koro en mana ne matin. Chiwo singo mang'eny. Agenda bro timo ma to kichopo kucha to moko gore Luanda. Nyisa gimomiyo ne bende ipan ni jo Asembo, jo East Asembo Ward noweri ma bende koro ne gimi komno mar MCA nikech ang'enu chung jok mang'eny. Yes. Nyisa ni to policies mag kata agenda magi ne gin mage ma bende ni rengo go East Asembo. Achiel gima nawacho ne gini agombo na bed jatelo ma kagiyiero to ok biringo wegi. Matene jatelo manitie masami dware tiyude. E chandruok e ber wan kodgi. Ng'enyne ne yudo ka jotelo magiseyiero ng'enygi either kane ok gin jok manobiro ka joka pango. To ka giseyudo kom to gidhi pango. An akone gini kom umia mar MCA ni ok en madhi konya pango. Abro betie dala. So mano ase keep promise nano ni an poka pango. In dala. An adak dala. Ka gidwa neni to giyuda dala. Mar ariyo nang'iso gi nadwaro telo migoye mbaka. Jotendwa mang'eny koso dhi mondo girom kata gi ji. Nikech nitie gimoro ma jowa oseng'iye jopiny. Ni en ni kone jatelo tineno pesa. Mano mono jotelo mang'eny betie gweng'. Nikech jopiny neno ni koneno jatelo to neno bengi moro mawuotho gi tiende. So mano anakone gini jodala wa kuyiera to an mano kadwa timo. Nikech samoro pesa no onge. Wadag, wang'i, makata ka kom ni achaka weyo higa manyien. To kumona dak kodu. Ing'eno jotelo mang'eny kise idho ngima mibiro kori pango miwe dala wan osiepeni mane ibudhogo iweyo. So kapo ni happy okudhi obedo maber moyieri kendo dok mondo idhi rom kod yok bed mayot. Kanye umodho kodgi pie gweng' endelea gi modho pito chieng' miyudo gimoro to madh kodgi soda. Ibo yudo ing'ene jotelo mang'eny yudo ka tek onge manyalo dhi chiemo kata ke banda. An kichopo Ndori kipenjo ni tagodi koyo ka kecho oingo to dhiga chiemo kanyo bro koni ni nitie jaduong' moro bulo ring'o opposite stage ma Ndori uyoma. Iluongo ni wuodo ba. Agodi ubet kanya i debe ma ok rom 10 by 10 mabati. Tibulo nwa ring'o kanyo molos maber go juri. Wachiemo chimba kanyo. Kendo gima mit manyalo wacho ni kanyo na chiemo kanyo ta chiemo gi japiny. Tok gi expect ni nyaka nyiewne gi chiemo. Gia gi wuok ni gibiro timo ang'on? Gibiro chiemo. Ng'ato chul mare. Chul mana mare. To seche moko bende adonjo maka yudo japiny to kona ni mheshimiwa kawuono ane manyieponi. Cham ring'o e bilna. Tawuotho e chiro kanyo tagoyo mbaka gi jowa ma vijende ma go boda mine na mausa lot gi nyanya chiro kanyo. To bende ng'ama kwaya pesa onge. So mano e kama wasechope kodgi mondo wa tim mano. Na promise gi ni agombo ni mondo nyithiwa yud basari. Tado wacho ne jothurwa ni obedo malit ni kane chopo higa mar ariyo to koseyierwa to sirikal mamalo kokalo kuom jatelo ma control budget owacho ni counties okonego chiw basari
ni mano joma nie sirikal mag counties weche gi mano migi en weche mag ECD to gi polytechnic momiyo basari nyodwa budho kok chiw but president nyocho golo wach ni mondo bedie andike e kind counties kod national government ministry mar education mondo ne kaka inyalo kony nyithiwa yud basari e yo makare. And ageno ni financial year manyien wabiro bedo gi thuolo mar chiwo basari ne jowa. Nitie gik man wagombo maber, nitie mosetim, nitie mapok watimo. Yeah, but anyalo wacho ni mane wasingo ng'enygi to wadhi mbele gi timo, ne wasingo ni wadwa ni waketie nderni wa moko neno mabeyo. I'm happy ni kawuono kichopo Ndori to waloso gimiluongo ni Ndori Ring Road. Mwagolo from Chuodho mwaketo e standard mar bitumen mateno go e lam. Koro jowa matimo ohala ok bed gi tich matek to giwuotho mayot e chiro kanyo. Nasingo ne jothurwa ni ka donjo office abiro dhi gero negi fish banda moro ko Catch Beach manitie Asembo Bay wasegero but ago ero kamano ni sirikal nyo biro ne dwa gero gima iluongo ni modern fish landing site. Omiyo wageno ni kolose to koro biro bedo mo accommodate kendo kelo ohala maduong' moloyo ginene banda manyocha wagero. Wasegero ECDs skunde mopogre opogre, wasegero moro Gunda Route manitie South Ramba, wasegero machielo Aduoyo manitie Omia Mwalo, wasegero machielo Kandhere manitie Omia Diere. Wadhi mbele gi gero moro na Lara to wase stall matin manitie Omia Malo to gi machielo be wadhi mbele gi gero manitie kamoro ni Konjiko be wase stall to waseketo ne pesa mwang'eyo ni project midhi gol sani en achiel monego watiek mondo nyithiwa oyud kaka somo. Wasetimo gundho nderni to pok owuok maber ahinya nikech nderni mwagundho ng'eny gi seche makoth obiro kata machwe matek to jopthurwa pod bedo gi tich matek mar wuotho ka gidhi kuonde ma gidwa dhiye. Wasetemo pogo kothe mag maembe nikech winjo na Asembo piny maber ichame maembe. Higni 2 mfululizo asebedo kamiyo grube kothe mag maembe ngowe mondo gipidhi mondo giritgo mondo wane ni wanyalo bedo ni ka wan gi productive maber mar maembe to factory moro nitie manochak Ramba masani seche moko kuti nikech koso raw material ma en maembe monego regi nikech ok onya rego maembe wa manyachon nikech nigi fiber mang'eny. So wageno ni mago be watimo. Wase timo gik miluongo ni economic empowerment ne grube mathoth nyaka nadonji asebedo kaluongo osiepe na wagarambe wamiyo mine seed capital gi joma vijana mondo gichak go ohala. En mani ng'eni pesa itichiwe kawuono to seche moko ok inyalo luwo gima group dhi timo kode. Bantie grube moko mabe osetimo kode maber, moko bende seche moko koyude tibare. Ya gini wan gima wayudo kuom mheshimiwa ni ma wabara wadhi mbele gi bura lakini matu watimo nade wabaro wasechiwo nyaka gwen ne grube mondo okonygi e boost income generating activities. Wase temo kabisa e hika ariyogi asetimo sport for talent development award kendo ne wachako matin but nyocha manu watimo mogik higa mokalo December kane watimo memorial mar manosewewa Raila Amolo Odinga ne otimie maber maloyo mwasebedo kwatimo kendo wageno ne kata higa ni pod wabiro time mondo wakuza talanta mag nyithiwagi waket gi bisi kinde ma ji nie rusa mondo kik gidonje time mag anjawo gi njore. So wasetemo to nitie moko mabe pod wang'iyo mwadhi timo mbele ka Nyasaye yie kapok wachopo 2027 e yiero manyien. Erokamano. Itiyo gi dholuo moro kandi ni sama bende ilaro komno chalo sama koro iseyudo komno to agulu mane paro ni dhi gigo cha iyudo kaka pok nitire kacha matin moingo gino ma bende ne cheko. Yes. Samoro nitire gigo ma bende ne nyiso japiny to ok odhi kare kalure gi ma bende ne nyiso ndalo mi campaign. Nikech aguch county ten. Ya nitie mapok ochopo. Pesa mwayudo mimiyowa kaka county to ipoge ne matin ne wards mag development ok romwa. Like East Asembo nigi sub locations a beach madongo. Wan gi kamoro ni North Ramba to wan gi South Ramba, then wantie go Omia Malo, Omia Diere, go Omia Mwalo. Gin sub locations madongo. East Asembo ward nigi polling centers 26 ma jogo kura go e kura. Wan gi skunde mag primary 27, wan gi mag secondary 10, wan gi health facilities a beach ma
jowa ng'iyo ni yude konyruok. Seche ma wadonjo, seche ma nwachiko nwagombo ni ka pesa nitie to by the end of hika mokwongo ni dine wasetieko ECDs te manodong' mapok olosi. To nyaka nyadonji wase manage mana complete adek. Lekne ni chika beach. Ni dwaro gi beach. No ang'iyo ok ne gina beach. Ne odong' sama wuoyi kodi ni pod wadong' gi skunde madiroma 6 mapok ogere ECD. Moloyo to sub location ma ae manigi skunde mang'eny iluongo no Mia Malo. Pod wadong' gi Nguka, wadong' gi Powo, wadong' gi Rariu, wadong' gi kamoro ni Kaonje. Mago skunde mapok ochak kata gedo. But wadhi mbele gi mane keto gi mara beach miluongo ni Alara. Kidhiyo Mia Mwalo na yudo koseger skunde 3. To Mia Mwalo no as a sub location en kod skunde 4. So koro manodong' ne nadwoyo en wasetieke. Kidhiyo Mia Diere ne ayudo koseger 3. And nodong' achiel manodong' iluongo ni Kandhere en nye wasegere wasetime nade wasetieke. O South Ramba ne nigi skunde 4 to wayudo koseger 2 mano oseger Luoro Goboch. Koro nye wasetimo Gunda Rut watieko. Odong' gi Konjiko mane ochak gero to chung. But wayudo ne pesa matin $2 million mondo tieke mondo nyithindo chak kod tich. Kwa tieke to sub location 3 makwanogo biro bedo ne gin koro weche mag ECD waseloro. Wan gi North Ramba mabe duong'. Oseger nyawayudo kapod odong' skul miluongo ni Kitambo to wadong' gi Kusa. Kitambo gi Kusa ni pok ogergi. So nyaka sama wuoye kae wan gi skunde 6 mang'eyo ni wadhi tieko msimu na mokwongo ni ka ok watimang'o ka ok wayudo teko mondo wagergi nikech nok mar pesa. But ang'eyo ni 2 ma en Lara gi Konjiko to wadhi tieko. So mano kelo seche moko seche mipogo mwandu kiyudo komi East Asembo 24 million to wapoge marom. Sama ji odhi public participation ma jo piny obiro to wakonegi ni one county miyowa 24 million mondo watim go dongruok. Koro jo North Ramba wakawo $24 to wapogo ga beach. Koro wakone jo North Ramba dhi ubedu piny mondo yiernwa project mwanyalo timo gi 4.8 million. Okoyot ahinya because onge project malong'o. Kech ECD achiel ECD kigero Siaya kucha component mar ECD en ni wagero classrooms 3. Wagero daycare, wagero PP1, wagero PP2, then wagero office gi store in one building block. Then wagero gimiluongo ni sanitation. Wagero cho ma en 4 doors, 2 for girls and 2 for boys. So mano the budget mar geno gino sani is capped at about 4.5. Matene ne kidhia gi the budget mano miwacha. To sub location achiel inyalo timo na project achiel. To financially yotimang'o orumo. Mano koro keto wa idhi kwecho executive. Ne jatelo kata kana osemiwama to wang'e ni nitie gimodong' e agulu mar governor gi executive. Pod na moro. Kanyo mana wuoyi gi governor mopodo na wach ring road Mandori. Mwagero ring road sane ma is worth over 70 something million. Nikech ing'eyo ni gero Lam oken go Ndara Lam about 4 kilometer. It's not a joke. So to mano kilometer moringo within the market. So most nyakwa kwichi okinyal tegemea ahinya mana mosepog 24 million. To mano yoro ni kosepoge kamano tiyudo ka kuonde ma institutions tin gin safe. To kama institutions ng'enye winjo matek. Mama gi bende ugo mbaka gi ja East Asembo mong'e ni mae gima dhi mbele. Mang'uro onge. Sama wapoge to ng'ato ka ng'ato biro. Mane kore teko ne. To in bende kaka ng'amo yier nyaka kori par outside the box. Nito gini wadwa timo nang'o. Samoro inyalo kata miyo wang'i. Like nyocha nitie kata mna yao yewni moko. Mane water pans manonego kuny to nwakete pesa manwaketo ne tin. So na wuyo gosiepna ma Keno Dede ma wuon Sofco. Noyudo kose kunyo moko before through network ne manie ground. To natero ne abende 4.
ni osiepna nikech abende an jasof kod an member to an MCA konya joga ywak kuonde ma gimodhi dhok onge. So nyocho kunyo na water pans ariyo. Na tero ni ang'wen to kunyo na ariyo okona ni kochako yudo funding machiel to boro timo na ariyo. Nyocho timo na moro iluongo ni Kakonya manitie North Ramba to timo na moro miluongo ni Boi manitie Omia Mwalo. Mano koro wamanyo partnership gi institutions mamoko. But ne wachiko no nego tim na machiel iluongo ni Kokach manitie Omia Malo to gimoro nitie ni Kanyango kata Yao Kodwongo manitie Omia Diere. Gimomiyo wadwa watimage ni sometimes like Yao ma Kanyango no kokunye to biro konyo e control flooding matimre in our wetlands kuonde ma jogo nego purie cham. Masani ok tim maber nikech seche ma koth ochwe to river stream ne ji ose ketho. Yudo ka pi koso wang'ayo koro pi muomre puothe. To waparo ko kunye to biro dhi maber. Erokamano maduong' ahinya. Erokamano ne janeno ma Chuny Onagi TV ma en Duond Onguru ma bende en kacha MCA mar East Asembo. Kendo wago mbaka kacha mutude kachiel kod weche mag East Asembo kaka bende osebedo kotiyo ne japiny kacha. Iye mondo chaka penji ni to iwacho kacha ni samoro allocation mimiyo utin nikech nok mar omenda. Yes. Nok mar omenda nikech Siaya County ok mi pesa moromo koso nok mar omenda nikech ang'o matimore? Nok mar omenda nitie nikech one pesa mimiyo Siaya madong for development that billions maybe about 9 billion madong for development is about 30%. Modong dhine 70% the recurrent expenditure chulo jotich tim nyiewo gik mamoko so 30% ni dong 30% ni iyudo ka seche moko wan gi gik miluongo ni pending bills gin pending bills miyudo ka moko are accumulated even the time mar local government authorities mano biro pod nitie joma bandho ga county nitie mano obedo pending during the administration mar the first governor obligation wacho ni ok en ng'at mani obeti office en office itself. So you look at some more pesa mobiro union chulo pending bills gi so the money madong for allocation multiple project you look again mangono team the seche moko you look government modonje be nigi flagship projects magimiyo priority and most of flagship projects gi kaoga pesa madongo koro ile male ni samoro flagship project ni onego bedie no yudre award ni so like sani omewa 24 million but awacho nini 76 million ogera flagship project maen ring road moger Ndori ingene mano samoro inyo kamoro Erokamano county assembly ma Siaya. Yes. Un kaka member of the county assembly ma Siaya kacha kung'io ka dongruok ma Siaya county dhi mbele uneno kusamutimo oversight unyalo wacho ni county dhi nade? An kawuono ka ng'ama osedak Siaya for the time ma devolution obiro anyalo wacho ni in the 3 years maseneno ka governor masani nigi office we have some things mwanyalo wacho ni take homes mane okwaneno for the past 10 years. Duond Onguru, yes. MCA East Asembo Hall. Yes. Wacho ni giesani igni adek mabende koro osekalo gi. Yes. Ni uneno lokruok moko mathoth moengo igni 10 mokalo. Nitie gik ma anyalo wacho ni manyalo kwano ni. Masa mora nyalo ko ni koro kelie kata mna governor machon. Ipenje ni to yin mani wuok. Kwano na gik ya 10 makoth go oko mani we Siaya. Samoro nyalo tame. One, because samoro no kowe flagship projects moko malongo. Samoro no timo gik matindo tindo. Ma seche moko ok mak wang japiny. To Siaya kae mego mang'eny kabisa ni dongruok onge. Igocho ang'o momiyo wach kosepo kiwinjo gini? No, adwa wacho ni gimoro. Ma momiyo wan kodi mlerno gini maber. Adwa wacho ni goye nikech dongruok onge nikech governor manwa yiero ok en ja PR. Mana chiel. Okoero pakruok. Gi gik ma samoro onge. Kawuono kidhi Siaya 10 years king'iyo records mag county government ma Siaya there was a location mar gero stadium ma Siaya consecutively for about 8 years. Yani gera. Gero stadium ma Siaya. It never saw the light of the day. No chaka en mana gik mano kunyo wegi kanyo to
gedo mondo obed no tieke kuom higni 10 nok otieki. Phase 1 mar gero stadium ma Siaya banyocho host nyaka Gor Mahia mo host nyaka Kikos kanyocha ne maji sane go mpira within 3 years mar bedi office mar governor masani otime within 2 years motieko. In fact, kum stadiums tema nitie Western Kenya region onge stadium manigi facilities minyalo pimo gi Siaya kapok jolwenyo donje kawuono. Japiny winji wuog sani the gima ne lando kabisa nyocha an Kakamega the kama oni Bukungu stadium they need the kind of amenities mani kuro gi state ma entie okinya pime gi Siaya. The maru kanye the Homa Bay makori licho kabisa ne capacity ne is almost half of Siaya capacity ne idwa wacho ni Homa Bay en mana PR no capacity ne is slightly half mar capacity Siaya majo Siaya ogero through their own source and allocation. But Raila Odinga stadium Rosh ma Homa Bay sani osetieko uneno maber nikech serikal otieko part manoti mangono otim. Let me tell you wadon the mosmos itemo wacho ni stadium Siaya oger gi Pes County. Yes. Nyaka samo malimbe kero onge pesa moyudo kata from the national government. Nyaka samo we kodine. Kero seketonwa pesa mar gero stadium Siaya. Kendo jo ntie contractors magin jo Kenya Defense matiyo siasani. That we call phase 2. Phase 2. Phase 1 to ne mar county government Siaya. Phase 2 idhi timnwa gi national government. Phase 2 en medo terraces. Kagise medo terraces to giketonwa canopy. Ewi pap kuonde manudong manok wakete canopy. Kech canopy we only manage to keto VIP pavilion, the main dais kende manu wakete canopy. So the rest jo Kenya Defense Forces the timo. Yeah. Sani kidhi Siaya kiyudo the surgical complex moger Siaya referral hospital has never been there before. Governor Masani ogere what is going down Sani and team of fitting with over 10 ICU capacity beds minyalo time surgery Siaya majo wantie. Wuogedhi ne the kind of complex moger Yala hospital. The kamoro ne ukwala. You see some of few things. Through partnership gi Safaricom, Sanegi gero the best Safaricom ogero no the best ones. Kamoro ni Nyangu in West Ugenya, to gigero no machielo bende a health facility kamoro ni Tingare in Sigomre, Ugunja. Through the governor, wabedo gi municipalities adek. Away from 2 municipalities. Municipalities gi konyo gwenge kata counties yudo pesa mar mawuok from development partners kaka World Bank to modernize these municipalities. One gi ka nyaka pakapok governor nobet ne wan managi Siaya municipality. Ka wan gi municipality ma Bondo to wan gi municipality ma Ugunja. So wan gi municipalities adek. Sani wagero kidhi Bondo North Sakwa kamondi Barkowino wagero gimiluongo ni modern ECD kama nitie gi facilities te mwaparo ni nyithindo masomo kene ji mang'eny tero nyithindgi skunde ma private gi because of some kaging'iyo ECDs wa wan go ma kawaida giyudo ka nyithigi ok biyudo the gik magidwaro ni nyithigi okalie through. So governor decided ni otimo mega project morachiel on early childhood development and osetimo ma Bondo is complete. Imodong en mana equipping. I think by next year we wabodhi chako tiyo kode en nyaka gi training center mag ECD instructors mabro bedo train kanyo en gi play areas en gi kuonde ma nyithindo ma pod tindo nyalo dhi for daycare en gi kama bro time kata mana janyuol nyalo biro timo breastfeeding gi the rest go waketo kanyo. That's one of the best. Kingio the kind of gima kata governor timo timo ndernigi ntie sane no chako wasetimo a number of roads motimnegi upgrading in Siaya town municipality ma Siaya a number
watimo moko sani nitie madhi mbele mochiegni mandori nosetieki nitie madhi mbele mochiegni tieki kamoro ni Sega nitie manosechaki but because of funds pod ochung kamoro Nakala nitie ongoing works matimre Usenge mitimo ring road but also we thank national government nigi kelo nwa gi gero the mini port ge fish landing site kamoro ni Usenge mwageno ni nyaka jo revenue bro bedo because Usenge act as a entry point e kindwa gi jo Uganda ma kata mwandu mang'eny ma samoro donjo through pi kowuok Uganda samoro irwako illegally through Usenge but that's why odwa ni mondo poto bed kanyo mondo jo KRA obed kuro. Ero kamano kapok wadhi e break nyiswa gima tin tuga nikech nwaneno kacha ka bende gi osuptende mogero mabeyo manyien gi. Yes. To jothieth bende nen kacha gi ywak kata mana dakteche. Ywak e yo mane? Ok chulgi. Enge shida mar thieth gi bedo kaka jo thieth mag nurses, doctors ok en county. Anyway, mostly nitie agreement. So agreement gi is countrywide. But ingeo ni sama CBA ma the ministry or incorporate go county government to gendiko gi unions mag health practitioners samo ko bedo implemented to branch or county union offices nyalo chiwo notice in each county. Marwa it was worse at some point but anyalo goero kamano by now ne county government oyudo agreement magi winjore magi implement magi nyalo gi promise magi nyalo timo bange but jo wamanyocha chiwo thieth odok e hospital mondo chiwo thieth. Ero kamano nyakoro magajwang kamoro maro mentira ka thul makena mapoda mador wake Chuny Onagi TV Adundo Jaluo wan kande ka achiel koda MCA ma East Asembo Duond Onguru nyakoro magajwang mabende wan godo kandi omeyo kikidhi mabor medicate mana e Chuny Onagi telo no mar ariyo bende wadhi ng'iyo kacha ni to en kanyo koro magajwang ke chawinjo ka chal ka gima governor nikodi nade nigi governor nade Governor en ng'ata. Governor en ng'ati. Yes. Kamodhie midhie. Ok ni kamodhie. Conscience. Ya, nwano tielo no mar ariyo dhi nyiso ni to chalo nade nyakoro magajwang nikech weche osebedo ka wachore mang'eny ni Siaya ok dongre to winjo ko wacho kacha ni governor ok en governor ma PR kendo gisetimo kacha gik moko madongo achiel ariyo adek. Omiyo ka entiere chenro ni nyakoro magajwang medicate mana e Chuny Onagi TV wadhi duogo kacha telo no mar ariyo wadhi yawo kacha layo mag Facebook page Chuny Onagi TV, TikTok Chuny Onagi TV, YouTube Chuny Onagi TV kaito bende subscribe channel maro ma YouTube Chuny Onagi TV, follow wa TikTok Chuny Onagi TV, follow wa Facebook page Chuny Onagi TV. Wan bende kacha gi namba mar simu telo no mar ariyo inyalo wana tole line mar studio mar 07 41 3 kata 0731 084 4138 nyakoro magajwang telo no mar ariyo bende wadhi go mbaka kacha kalore gi wach mabende noliekore en achiel kuom jogo mabende nyalo influence makamu noriembi mage bosses wadhi nyiso ni to bosse duoke kose poko duoke kaya to wadhi go mbaka kacha e Linda Mwananchi gi Linda Ground nikech wach bende wachore go don jomoko wacho ni kocha jomoko wacho ni koni ang ni nyiso telo no mar ariyo adhi e break ang waduogo to wadlayo koro mbaka chiel ka chiel waduogo bang' sama chuok ma en Duond Onagi. Looking for furniture that speaks comfort, style, and strength? Welcome to Kolweny Furniture's Kisumu, where quality meets affordability. From elegant sofas to strong beds, stylish tables to modern cabinets, we've got the best furniture to turn your house into a home. Enjoy great prices, long-lasting durability, and reliable delivery services right to your doorstep. Why settle for less when you can have the best? Visit Kolweny Furniture's Kisumu today. Call us now on 0716-520-294. Kolweny Furniture's Kisumu. Built to last, price to please.
Ma en Duond Onagi. Ma en Duond Onagi. Erokamano nyakoram gajwang kuom kete mane Chuny Onagi TV Adundo Jaluo telo mar ariyo mabende wan kod kaachiel koda mheshimiwa mar East Asembo pod wan kod kanyo koram gajwang kendo wago mbaka kacha kotenore kaachiel koda weche mabende otenore kacha kaachiel kod Siaya County. Kapok asomo ote mag koram gajwang mondo mi apenja ne Gordon in kaka achiel kuom kechin jatelo pod nyalo chi in youth Asekalo youth. Isekalo youth. I'm now 38. I will be turning. I'm 37. I will be turning 38. 18th of August. Hapo in youth. Sina koro. Miwa pachi nitire kabende Linda Ground, Linda Mwananchi. Yes. Gini thago ojende sana. Tuandero kabende rowere matindo. Chutho bende ikanwa bedo kande kaachiel kod MCAs mamoko bende wagomba kakandi. Ido ka pach gigimbe moko siro Linda gin parareo. Wan gijo Linda Wananchi, wan gijo Linda Ground. Noa gigolo to akacha nyoro jo Linda Wananchi, kawuono be Linda Ground ogolo kacha gimulongo ne Linda Lies. Linda Mwananchi mogolo. Linda Mwananchi mogolo Linda 10 point lies. Miwa pachini ma inene nade kaka jalo mabendo sebedo ODM komigini ogbuora. Na gima timre ODM sani. Uchiel en gima nyaka ne timre. Sasa ya mayien maduong' ogore piny. Winy nyaka ke. Kata nye gin winy mar familia achiel. Nyaka gi ke. Kapod imanyo yien machielo mibiro idhi. So mane gima timre ODM gi sani. Nine wawito ng'ama ne nyalo go ni to jite winjo. Kendo kano go ni to kata kane in gi pachi moro ma contrary. To you listen ni ang'o miyo ochungo pachino. Kama wantie ni podu kwa chopo kanyo. Emomiyo neno ka wan gi joma Linda Ground gi Linda Mwananchi gin jok mane gin factions ariyo manosebetie kata kapok Raila otho. Nyinge manyomigi. Ing'eyo ni kane wadonje tok lweny mar Gen Z mane dek auka yamo mapek mane dek tero William Ruto dala. Momiyo nowit finance bill ma 2025. Raila ne oyie mondo koro Kenya obed motelo. Kata kano kohero Ruto kamano. To nong'iyo ni kapo ni Ruto ni jogo riembo modhi. Wachomo kanye. Wanyalo wuok e pan to wanyumre mach. To seche moko ko wanyumre mach ma mach bende wabaro mach ndasi nugi ole pi. To samoro jolwenye mane nyalo kawo Kenya ka koro rito. To samoro demokrasia mwasebedo go e Kenya ka ne nyalo bedo ni tek. So en gima nobetie. But koro ji ne ng'ur to wuoro ne nitie. Nitie joma chunygi nosechopo ka William Ruto nikech once gisedhi. Nye gin kodwa koni dendo gi ni expert osendiki tich. Kondiki tich donge boss ni nyaka miluor. Nyaka koro kata kanyo kiere. Remember nitie kinde mano osiep na mali Hassan Jo nowacho
Ni mtu ananiambia tukae chini na William Ruto tukisema nini. Mimi Ali Hassan Joho naweza kaa nikisema nini na William Ruto. Mano kane kore kwa yiero se kwalwa nyaka nolok tonono nikech koro se yudo tich kang'on karo William Ruto. Osiepna kendo ora ma John Mbadi nowacho chieng' moro ka en e piny Gwasi kucha ni jothurwa Ruto oselonj gik moko ka oselonj nderni ka to kata mitimo kata chielo timo nadi onge. Kawuono winjo kama ora nitie japiny Luo ka mokwongo bedo minister mar finance. Gima nokawo man be nago ero kama ni tho nitie gik ma historical injustices kata koko konyi to samoro iwacho ni suya kadum ko wadu to samoro guogi nyalo chiemo kata ka ino kichiemo nikech guok nyalo poko ng'ado chiel modhi yudo chogo. So nyaka nitie sama ka chopo tiloko tune. So nitie jowa mano oseloko tune ni koro gin gidhi siro wach mar Ruto tutam. Ane nyalo paro ka baba wuoyo to penjo gini to wach tutam okadwa winjo. Amonyiso ni kochopo 2027 okwanya bede edebe. Tutam gi siro sirikal uru ne Mbadi gi Wandai. Jok manie sirikal. Chieng' moro ka Raila obiro yiko chuor nyamin gi moro e ward na kendo mane gweng'a. Ni ji wacho ni ane sirikal. Ani ngina onge. Weche mag broad base gi tutam go penjuru Oburu. An mana kia. Badi ng'eyo ni koro Raila onge. Koro ng'ama ne nyalo kwero ji to dhano go break cha otimne nade onge. Yien olwar. Koro winy moko huyo. Winy moko wacho ni ok wadhi e gino koko wacho ni wadhi yudango. Mane winyo mar Linda Mwananchi ni. Ok wadhi adhiya. Wadhi from the point of strength. Wadhi from the point of weakness. Ang'o miya wacho ni jowa moko keto gini wadhi from the point of weakness. Kidhi e lweny gi ng'ato to kikwongi wachne ni an ok anyal bedo. So mano takosowa jowa manie Linda ground ni messaging margi omiyo kata kwa dhi Ruto to Ruto seng'eyo ni wan warumo wadhi kwa weth. Ang'o miyo Ruto ng'eni warumo nikech wan wawegi wasetiyo gi dhowa kok wakungo. Mwawacho ni onge jaluo sani manyalo bedo president. Onge ja ODM manyalo bedo president. Wan wang'ni ok wanyal, wang'ni ok wadog opposition. Wabetie serikal. Nyaka wasir mana Ruto. Koro idhi negotiate ang'o? Power. Mane? Dong magi manyo. Sekone gini ande. Ni onge ja ODM manya chung president. Ana wacho chieng' moro ni kadine wariek. To mane Raila othocha. We would have recalled winjruok wagi Ruto because Ruto was still at need. Pod en gi stress mar jo Gachagua kalawe, jo United Opposition kalawe. Wabe wako ni gima nyo wacho gi Raila kuloso broad base ni wan mwadong ni koro wakia. Ng'ama ne dhi dong desperate. Because ng'eyo numbers ma Ruto can boast of kata Kenya kwanza boast go parliament ma national gi senate gi numbers mag jo ODM. Wapenja ne kama yes. King yo crowd kata rallies mabende timbe ariyo sebedo godo yes. Wan kacha gi Linda Mwananchi yeah. Kachel kod Linda ground. Ere ground meneno ka bende jibiro maber kabisa kata ground man gi luongo man gi organic crowd. Gima lit na mogik en Jaluo ok adwa ng'iyo kuma oko. Gima lit na mogik magombo ni mondo waaye. Raila ne rallies ne pong mok chulo ng'ato. Raila ne kadwa go rally Kondele to ok omji Homa Bay. Ok omji Siaya. Ok omji Migori mondo rally obi opong ang'ono. Kondele roundabout. Nena kiwinje kumuocho wuok e cho kata wuok mna airport kata wuok mna itemo wacho ni rallies gi yo meji. Yes. Jomage Linda ground ko Linda Wananchi mana maome. No gigine no pile. Mapenji ni bases gineno. Bases mage. Kendo kata pichi ni nene social media ka ngene social media kelo gimoro. Social media don't lie nowadays. Social media ni nyaka gi AI. No AI go be wacho. AI to waloso go nyaka crowd.
So an gima lit na pinje ne gimi wacho no is a point and then wacho ni asani chal ka gima waonge ground maril mar organic cha iyo mojikone gikone. Of course people are competing on organic. Koro jomage man gi japiny mar adier makata ka giluongo rally moxology. Okadwa wacho ni wing mane gi japiny. Gigi te. Bantire wing moro ma moja moji. Maombo saidi nitiere makentie. En ground. Omo too much. To keto gima onge. Mondo ket ni jing'eny. Adwa nyisi gik moko ariyo. Kidwa ng'eyo ni japiny ol. Yiero manyo rumo mar by election manyo timo Gunja. Gi manyo tim Kasipul. Ugunja nigi jogo ombulu 60,000 gi wiye. Ombulu te manyiriwo ko manyogo Ugunja ok chop 15,000. Mano nyisi ang'o? Jomoko kogocho. Ok mano kende. Jomoko ko mano nyisi ni kata 2027 joma biro wuok ne dhie gigi otimre onge malong'o. Nang'o? Nitie joma ne wuok adhie gigi mani kech Raila. Maka Raila onge balot to kuchi onindo. So gimoro timre sani man kaka Godon ma pod is a young guy. Okaere because oketho ndath siasa maturwa. Eneni nyaka chulwa kwadwa pam. Nye warwako osiepna kendo ng'ama ahero kabisa. Nye timo Thanksgiving. Daktari. Bases manyo biro gi dhano nyo chiemo ma jothurwa mochiwo moleo ok nya yudo chiemo. Kombe be ok gi. In the ground. Kech dhano sol. Morwakne gi nanga. A Thanksgiving. What is the need mar rwako lewni mag uniform, mag t-shirt manyiso ni wan ki an ng'ane, an team ng'ane, wan e tutam, wan e ground, wan e manyasi mar alam. Maji dhimna lemo. Nitie tiende. Aning'e ni nyasi kidwa ko rais. Kidwa konyo rais. Ruto wuotho Kenya mangima. Donge. Samo biro rarieda, ok wene jo rarieda bo winje mor mar president. Kata winje tik president. Moko gi moko dhir gi mabor gi joko. Nige jomomondo manyo obedo ferid gi mitoka mondo nyisi ni with instructions. Ni nyaku mondo dhu bedie kombe mambele mondo ka ng'ana chung to sigalagala malo. So koro president akomor kara jok manyen go Kisumu ka. Ema oyudo Siaya. Gine magin Homabay. Gine magin Migori. Gine magin Busia. President, the same people. Bases mag school gi onego maki. Malor negi. Mondo ka president di Migori, we uru jo Migori otimang'o? Orwake mano wendo gi. Ka president biro Kisumo, we uru jo Kisumo, orwak president mano wendo gi. Ja Kakamega kokende kata a leader mariambo Land Rover ne. Ja piny biro mang'o Kisumo. Godon duoka kandi party leader masani mar ODM en Oburu Odinga. Yes, that time. Koromo gi kanyo. Yes. Anokane rachne. And adwa na wachne en party leader by virtue ni he has been in politics for quite some time. Age bendo miemano. He can steady the ship. So from the comments, ano kabende ntiro ganda moko mana wacho ni ng'ama nongo beni ne nyalo kawo kata onengo beni miyo komno ne James Orengo. Kalore gaka ose kedo ne party gi gik mosetimore. Mane nyalo wacho nang'o? Makosa notimre ODM. James Orengo go Dr. Buru ok nonego bed party leader. Kapok NDC oluongi mag dhi gi PM. Party leader iyiero a national delegate conference. Shortcut manyocho tigo ni mane mochwanyo mane lweny mantie kabe matin. Shortcut manyocho tigo no kagiyo okwagiluo the due process. Okiluo katiba mar ODM. Batai suru osechopo kamochopeno. Kokagiluo kara jomage motime joge motime. ODM ni party leaders, deputy party leaders adi. Adek. Why are we having deputy president? Katagi president. And in the absence of the president, the deputy should act until such a time
ma jo Kenya odhi yiero moyiero ang'ono a new president. So the deputy president at some point constitution mandates him to become the president immediately. So we had 3 deputies. We had Abdul Somad. Ma sani ko poniji odhi NDC to giamua ni koro rengo bed kacha party leader to onyalo weche mang'eny. Mano kuchik. Ko yiere, ko dhi nikech ka ji dhi NDC to be NDC ma ji dhi ni miluongo ni special delegate conference ni to kaneno agenda mar yiero mate ni onge yiero because okinyal timo gima oki notify through gazette notice ni dhi timo NDC. So yiero onge. Nitie ratification of gik mane the other party organs otimo ang'ono okal. The other party organ moting'o the NEC to tingo NGC to tingo parliamentary group okalo ni gidwaro ni Dr. Buru bedangono party leader. So special delegate conference dhi ratify mano onge yiero. Oburu kone dwaro kacha gin gidwaro power deputy sinu gidwaro mondo deputize William Ruto orengo kone no ni onongo gidhi for the presidency. Mabe samoro chuno orengo for presidency nyalo wacho na wachna gioka. No orengo morengo wacho when you want to go and negotiate with somebody ichako gi malo. Ang'eyo ni gima malo madhieni to ng'ama dhi negotiate ko chobetie. But kanye mikone bwana abe adwa president. Tiendani ok ni ok gidwa Ruto, gimbe gidwaro mana power mag negotiate. No, it must be negotiated. Onge ng'ama ok dwar Ruto. Nitie joma ok dwar Ruto. Team cha bedwaro Ruto. No. If agreement is there, to ginyala bet gi Ruto. Because so it is struggle for power both sides. Politics is human. Onge kama nyalo wache politics manyalo swano oath ni ano kanya tiyo gi ng'ane. Sane winjo ka jowa mang'eny wacho ni jo linda mwananchi tero gi kang'ano Kagachagwa. To jo linda ground tero gi ka Ruto. So Gachagwa is so evil Maruto to berberi. So jowa mate ng'eny gi gimiusonwa eni afadhali Ruto than Gachagwa. The question in the end, Gachagwa dhi bedo president? Well, that's the first question. Who dhi bedo president? 2. Ousunwa gimoro ni nyaka sani gimomiyo nyaka wadhi walu Ruto ni wadbetie power wang'ni ok wadhi ang'ono opposition wedi kata kindara. What is the guarantee? Donge nye wan go Uhuru Kenyatta ka mwageno chuth ni wadhi yombo Ruto kinyi mang'ich kech wang'ni wan gi system deep state. To en adier ni Uhuru olo pesa akia nikech ano kane dongi no siep governor siep mtie mbekni moko nyago make mana gi kanyo mheshimiwa we mondo koro wa yaw pap ne oganda no kawan kande gi sima mabende koro donjo ka ndie ka achiel koda utenya kor mgajwang ponono nine chendo ne nyakor mgajwang ka utul makende mabende koro da monda gweli inyalo gonwa simu e namba mar 07 dek achiel nono aboro ang'wen achiel adek aboro kata 0731084138 mano namba mar studio inyalo go sim direct kupon in gi penjo kata mana medo mara krom gajwang kato bende wadhi bele kacha an kande ka achiel koda Samson Ochieng Otieno wacho ni penj agodi gik UDM gi kaka otiyo ne jo East Asembo ward weche ODM were owerego. It's good. No yera gi UDM. Kaito Derek Senior would Asembo wacho ni agodi ne agodi wuro kata kaka dakwaye soda kawa denyo tamoa. Steve Blade, that one is a serious joker. Then one kachagi number sim nona abirio adeka chiel nono aboro angwena chiel adeka boro one give Frederick Opeyo tayama oyude yawa tayama oyude taya tayama oyude floodlight ma onego keto yude ma poko keti ero kamano yes. One gi James Agunda wacho ni wuod Nyamajiwa
Kaeto Nyakwatira wacho ni independent minds biro konyo joluo ok olo kwaya ma jotelo mathoth oketo goja piny to gik mitimo onge. If it's true ni gik ma MCA wacho gi osetimore tendo rengo kara kik jo Siaya wach ni governor ukti. Iwinjo man ka time ing'eyo gimone informative time chieng' moro ka ati wuoth Siaya and then you get the flagship projects. Maxi Moroka. Hello, Chuny Onagi TV. Yeah, Chuny Onagi TV nade. Maber, ma wuo gi ng'ati gocho kin kanye? Iwuoyo gi Dennis Yogo. Awuok e dala mar Homa Bay. Erokamano. Suba South. Suba South, warwaki e telo jadala. Kamano. Awinjo twak. Kendo twak aneno ka dhi maber. Erokamano. Nagombo mana penjo moro kapok amedo pacha. Penja. Agombo penjo jatelo Agodi. Penjo ma penje ni awinjo kowacho gik mane jakom wacho ni weche mag tutam go wawere guru ene mbade gi Wandai. Nadwa penje ni go nyalo nyisowa ni ang'o mane Raila min sama ne Raila wacho ni seche mag wantam tutam ni bedo mar Meru man to Raila ne wacho ang'o. Erokamano. Odhi duoko. Yes. Kaeto ni udwa ni medi? Koro nadwa na medi kama. Twak te wadhi go maber. Lakini sama koro jotendwa emobedo kaka koro wawachi ni James Agri. Rodwa no linda the Mwananchi. Then joma linda ground benitie. Ang'o mane mono wa mna bedo piny kech koro wan gi party leader sani ma yiero to kwanya dhiye. Mondo wami jaduong' Oburu teko. Mondo koro kata kwa idwaro to wadhi dwaro ka wawacho gi dhok achiel. Ang'o me wan gi pogruok e paro. Ta kwa yie mondo wuoth go Oburu achiel mondo wabed wawacho weche achiel kaka oganda. Ere tek kanyo nikech rally ro wacho jomisombo. Jomisombo go kata wan wang'eyo ni both parties gi kech kata kidwa wacho. Rally motim Kitengela gi motim Mwalo manyotim Busia gi motim Kakamega. Dang jatela godi nyiswa ni joka makane jopiny. Dung bang' no winjo ka jo nyithi university yuak ni Kakamega noko chulgi to Busia be noko chulgi. Dung nyiso ni ka yombo ji to kare jo linda Mwananchi gi omo ji to linda ground be omo ji. Koro anapane jotendwa o misi lidi jopiny wabedo magi para achiel to wawach gima nyalo konyo ji. Erokamano. Agodi penjo mokwongo en ni gima ne Raila ne wacho ni owe broadbase no wene mbade gi unit gini mano inyalo duoke nang'o kaachiel gi penjo barado kata wadhi mbele. Ing'eyo ni jakom was very clear in his mind ni mbade gi Wandai Giri already they were now working for another boss. Jakom nok boss gi anymore. Respect magin hukum jakom kaka their father. But their boss en ngama nie political arena. So jogi nyaka ne wacha tutam because mane msach gi. Penjo mar ariyo wacho ni kata rally mane jo linda Wananchi otimo kacha bende ne gifiriji nentire ywak ni jok moko noko chul gi baset. Anto poka winjo to kacha ka wacho ni gino it might be happening both side. Apani mane gima keto maler. Yeah. Wara wacho mani en gima ok onego timre. Maxi Moroka. Hello, Chuny Onagi TV. Ede nade? Adhi maber. Erokamano, adwa penjo jatelo penjo. Ine yamo owuo gi ng'ati gocho ka en kanye? Iwuoyo gi John Abuto. Awuok Migori County. Penjo na man go mokwongo en niya. Agodi gini complain ne ki ok ginyal dhi kamoro ko ging'e ni gidhi discuss ang'o. Anytime kida wuoyo ng'ar nyakwet oketha mondo mi wuo moisi nyakwet machiegni. Oburu kaya winjo ka tiyo gi wad moro ni wadwa ni wabed sirikal piny mondo wawinjre.
Mansin man right mesin ko buru kino chako ni wano ko winya ko ngino ok dinge gi medo ka pok bedo piny mondo wuo gi jatelo do manda die anga mono gi chiwo yot mondo gibed piny to kako Ruto tamore gik ma gidwaro ka wacha wan ma koro tamwa ok wadwa moloyo gin buru gi wacho ni gidhi giwuo to gin wuon be giwacho ni wano ko nyago ko gi ere ka dange gi medo yudo to pok bedo piny mondo mi wuo gi ng'ato ko insinya ko gibed kod piny ng'eni ana dwaro mage ma emadwan mondo wawuoye ang'o miyo gin gitengana kapok ging'eni gidagi wacha mondo gibed piny gikuong giwuo kon mondo mar ariyo nyo waneno ka nyumo kiwinjo parties waka nyumo ginya neno ka nitie gi Ruto wanyalo dhi godo mbele. Erokamano. Agodi ang'o mono leaders gi obed piny mondo mi owuo mondo ichiw direction. Gibiro mna wuoyo kaponi ochandre ni gibiro wuoyo. Gin joma dongo. Joma ong'ere. Ka Nyasaye ochano ni gibiro wuoyo, gibiro chopo winjruok. Erokamano gi jo Siaya Opio Chieng piny na godi ni MCA watene MCAs wetene madwa impeach Orengo ni otimang'o ka wadhi ka Ruto kik wabed blindfolded. MCAs ma Asembo dwa impeach James Orengo. Hapa ni mbaka. Yeah, kata gik madhringe social media. But okay, poku watch assembly. Nya ni assembly. Kiny waloro for recess mar 2 weeks. To poka winje ka en one of the agenda ma wanago kata business in the floor of the house. So onyalo beda gik social media mendeko. Emma Queen, Gordon is a good leader, which mowacho go ni kare, Linda Ground of the other most, ferrying people to attend functions here is too low for us. Daniel Otieno Onguru wacho gi mangima kabisa, ODM oserumo, jodonga ech kaka Mbadi Wandai wanga ketho ODM an Kisumu. Wacho ni Onguru wacho gi makare kabisa, ODM oserumo, jodonga ech kaka Mbadi Wandai wanga ketho ODM an Kisumu. Okagi kethe? Onge ngama ketho ODM. Mokuongo jomokwanogo ng'ata chiele ma ja ODM. En mna party chair wanga. Punda Jasunga Gordon kai kwedo to obloki datalo en ng'at makao critics wacho ni kiko kwedi table ibloki Asembo kai tieko ya. Stephen Charles Siaya County ni nono, nyisa godi ni en one term MCA, Orengo bende en one term governor, Siaya County ni nono. Very good. Ing'eni mano democracy mare. To ojakure mokwongo. Noko wacho ka. Onega ng'e ko Siaya to en mna samore mna gi kuch. Michael Mirasi penj mwesh kabe poden kod lek mar bedo senator. Yan go. Idhi bedo senator ma Siaya. Na wacho ikisng'io kaka nachako campaign. Nakone ka Dr. Oburu Oginga kudhi chung kaka senator ma Siaya. Tadhi kao. Grand inano kichame. Ko be uruok chung senator ma Siaya. Roero senator bet ka. Wangi ka gitiko mane? Tiko wedeo sabiro. Otika wedeo. Wan gi Steve Charles nyisagodi ni en mano asesomo Samson Ochieng penjagodi mano asesomo wan gi Steve Ble wan gi Frederick Opio asesomo mano wan gi Nyakwar Tuge Independent Minds bana asesomo paro kanyo koro mgejwang wan kacha bende gi Misiani Wunia wiwacho ni agodi ng'a maber kendo odoka no post mano awacho ni kaka youth leader makondele. Idhi ano post. En youth leader makondele koro gima chanda. Madhi ano post ni do en gi kucha. Polo Nyango Seka has done well so far on representation. Ask him what he has done as a legislator, i.e. bills he has brought at the assembly which has been passed into law. I've not. On that, we have participated on many bills, but I've not initiated a bill. I'm working on a bill on sports, and I think time given kapoko our tenure room, it will see the light of the day. Jacinta Wamagi from Alego Usonga West Alego Ward, Agodi Tano Tena Mano Tale Price Nathano Ching Aneno Mahesh, Calvin Gaura Good Progress Opala Boniface wachone ka umadho kod ginyuka mar baba gi Uhuru Kenyatta. Mano kiano wachona kanyo.
wan kacha gi comments biro kama mayore yore wan ka gi raka chel tu yes korom gejwang med mana kete kanyo korom gejwang pod wadhi kacha mbele tu namba mar studio kubuda gochon wa studio kandi wa chiwo kacha daka de kende to bendo waloro to ak namba mar studio en 0731 084138 namba mar studio menyalo gochon wa studio kandi en nono abirio adek achiel nono aboro ang'wen achiel ang'wen achiel adek aboro 0731084138 mano namba masudo kanyo kurom gejwang kapod wadhi mbele kacha yemoda pinji ka ndie kapok otieko nyiswa ni to makamu no biro ka makamu no kwajo piny ng'uono uno jo siago neno ka bende uduoke tich kose nena gima bende nene social media na ano kadwa uweyo makamu nigi boss ne and ng'ama nuwuoyo kuome bende mana boss ne nyocha winjo kowacho kane mano wadgi so ting' ni kuome kaka jo Siaya unu neno ni wacho ne udwang'o na siasa ok min mana ni nyaka wadhi too personal ade nitie mistakes moko ma forgiving ok yot ka ahinya to kata ki forgive to you don't forget wakaone simoro ka jano makika pod dwaro simoro ka ndie Chuny Onagi TV hello ng'ati gocho ka en kanye agocho ka Ndori erokamano karibu etwa penjinwa MCA ni lope manokonyo go ring road mane bath ndaragi lawinji penjin lope manokonyo go kane gero ring road bath ndaragi ng'ano monego gologi nikech kata mana any strike kata mana pikipiki mobayo to en mana lwenye tie dot ito mona en jo wale monego beni gologi koso itimo wachne nang'o erokamano winjo dwoke sane winjo owacho ni lo manogol lope mang'eyo ni nitie gin lope mane ogol kiloso drainage and the contractor pok otieko drainage works so once notieko to bro clear the drainage areas obenda wuoro kainya ng'ama ringe ei market ma japiko dhi gwene lo mane oko mar ndara pavement so you better be careful but ibro golgi ge contractor magologi Justus Jaramogi Ochieng bwana kone MCA lope man hapa nene Migosi mno Stephen Charles anja Siaya County Prince Palmer agodi dhi dala dala madhi kata sana mi wacho ni tiyo ni to jomoko paki ka jomoko bende wacho chilari adek wan gi Polo Nyango Seka fearing jopiny mondo owuond go wang' Ruto ok kony as a truth gima wacho ka ni wawe wuondo wang' president mi president the real picture kech wanyalo wuonde ma kaka ne wawuondre ni wan gi deep states gi system cha ma jo ODM ma jowa ma wacho ni ok wadwa dok e opposition wanyayudre ko yombwa gi Ruto mwadhi opposition manyiso ni gimitemo wacho ni kura mar Ker William Ruto onge Nyanza ka ok ni onge kura en go Nyanza ka nyalo bedo go is it enough man should be the question but why ka biro rarieda nigi over 80,000 voters ipani yuda jo rarieda maromo kod 40,000 madhi bet kamudwa more ni ditamre mochuno nyaka iom ng'ato game mi om ng'ato ugenya wapinja ne kama aponono ni gima bende ji wacho ka ni samoro ka ji dhi rally tichulo gi pesa ipani pesa ne nyalo influence ma bende ng'ato maka chop chieng' midhi go kura cha to gucho ne ng'ama dwaro kose onyalo bedo gima bende ji ok par ji oik pesa mar dhi nyiewo ombulu nikech mane gima giloso sani kisepuonjo japiny ni mondo wuogo dhi kata nyasi moro amora to nyaka chule pesa because ineno ka ni oketgi e bus imiyi 1,000 imiyi t-shirt kata gugudu the team go koko so I expect the omogi chieng' ombulu matene ka pesa onge to onge ng'ama wuok mbaka gore ka ni Ker William Ruto sekonyo ganda Luo kabisa kendo onge ker mora manosebedie piny ka ndie molo kaka Ker William Ruto osekonyo oganda Luo pachi
Ado wacho ne one Ker William Ruto timo gik moko manyalo duoko jaluo kuome. Achiel kuomgi ne en keto General Ogola CDF mapok jaluo pek obet nyaka ne Kenya yudo uhuru. May his soul rest in peace nikech noko last kanyo. Kawuono wago gara. Ni Ker William Ruto president mokwongo momiyo jaluo bedo minister ma finance. The big question should be ni higni ariyo modong'ni kata higni ariyo gadek modong'ni onego wane gima nyiso ni bedo Mbadi minister mar finance okonyo goluo. Kawuono wago gara ni Ker omiyo jaluo mokwongo kendo mamiyo obedo attorney general. Wago gara ni Ker omiyo kawuono jaluo obedo chairman mar budget and appropriation committee e National Assembly. Gima samoro jaluo pok otimo gang'on obet. Gigi te. The question ma japiny biro penji ka chieng' mogik nokonyo wa gang'o. To wandai to tiyo kanyo nade? Otiyo en minister mar energy. Japiny biro mna penjo. Sitima orodhre piny luo kamano. Wa pinje ne gi sia kuchako bende no ka stima makore kanyo. Kose podo kune. An ward na pok anene stima. Magi ka pachi ni ke aseoro ne list. Pod arito. An gi geno ni kapok odoko yiero to biro miyo nako. Godon ntigi ma itemo wacho kandi tenda ni temo wacho ni yawuto mo milemo ge nitire kako ongo bende gi mulo ganda luo. Gima dwa ni gitim and wabedu very clear. Awinjo ka ji wacho ni jo wago koko kuom jowa ahinya. Jowa momiyo go koko kuomgi. Noyier gi ministers ma Kenya kata waziri ma Kenya mangi noko yier gi wasiche mag Luo land. Giae siasa maka Luo. Gikel ne joluo gimiluongo ni projects mondo wane. Atandi kaka chairman mar budget ongi budget kanyo kaka gik ma oketi budget gi joluo are benefiting. Ndago gairo kamano ko lando kaka ma gima nie project ma nie budget, but the question lies be wachopo ki wacho na ninde ni prario nie budget e piny Luo ka nikech in chairman mar budget wadhi yiero ka nderni go losi mana chiel bedo Mbadi kaka ora minister mar finance ere kaka bedo ne kanyo konyo jaluo. Andado na wach ni kiko bedo konyo jaluo ba gik moko mineno mitimo kae manono mugik miluongo ni youth empowerment kiagi women empowerment. Those are zero development. Those are hand to mouth. Nikech kibiro miketo ke vijende tomboya ka. Ti lecture gi kaka serikal bel. To kitieko tigwe geche ni mang'eny dhi oko. Tiwene gi pesa magipogre moko gore. Jomoko hinyre. Mani konyo vijana. So watim gik ma impactful. Wadwa ng'iyo ni kane ine treasury. Jo wadi mondik ka KRA. Jo wadi modonjo. Mondo chieng' moro kata ki gimomiyo kata wagore kukuyu to gihingowa en ni by the time mane giyudo power they used power mondo jogi obed on critical. Kawuono king'iyo Ruto kofu ahinya andi ng'isi gimoro ing'e ni CS onge gi power of signature. Ng'ama nigi power of signature en ni department NPS permanent secretary. Tidwa ni ng'i kuonde wa ma jo hotel ting'e dia PSS. Nyisa ne awachagi lemono mar karaminisa mar omenda. Pinyo konge inyalo yudri lemono. Yes. Impact mane me koponi ne position inyalo kelo gande luo. One. And nyaka we make sure. Nyaka make sure ni submit my location of development. Tago kwano. Ni piny luo. A trillion kata ng'wen ma Kenya ni. Piny luo yudo billion adi. Man should be the first thing. Kapoka biro nyiso gi ber mar girano onego gi fill the projects. Ipo yudo ka wan gi projects ndara kuni kata nien idwa lose kata gi 1 billion. Ti yudo ka ikidhi kata mna Rift Valley ka tigero hospital achiel mar 40 billion. Who is fooling who?
Kasomo pachi tende ne wacho ni wan mana gi lemo gi kiopoko lakini gima ja piny feel to onge nyaka samo wuoyi kodine majority of projects mosebed ka kiwacho ni timo gi pok girumo samoro tingni be otimre nadi onge ane wodna an gi ndara ma mujumbe nosekwayo miluongo ni Wangarot Asembo be Kalandin mane contractor abandon ne nochak kware mna ndalo walo ko walo pod minister nye odero gumbo kwae ko join Ruto otinde kamolo kwae sani gi wach broad base to tinga poko timamo to yiga lokre awano ka Ruto ka William Ruto nowacho ni ndirni go idhi lose that equation mane gi machanda nikech president sasa mubiro dogo mbaka no chiko kosoko chiko koro we cannot be ni wan wachi chiko wa to sami chiko wa to tingni to pecho kuonde moko so jowa motelo maluwo president must tell president stop now joluo gi chiko wadwa neno tinga kiwacho ni ndara nitie mowuok bondo mano loncho se lonche didi madhi uyawe dereyo tinga onge nyo chako wache ka en bondo mok ni pesa nitie mibadhi moro ma pesa pesa nitie pesa imiyo ganga kech contractor poko chamo pesa pesa no kinya idwa blame ngano chamo pesa kech pesa to president ema en go yung masirikande ore moko ore poko biro contractor poko miwa wanyalo wacho ni okecho dhogoe nye waneno ka contractor nitie bridge cha ma connect wagi jobusia dhi mbele so the question ma jowo nego push wawego mbaka every day ni the team tumetenga hii njia ya kutoka hapa kupaka hapa itaekwa lami otimgi kapok wadoke yiero because kik kodgi mondo jaluo dhi ogokura e gima onge oganda moko wacho ni gineno ka bende gima bende gi achiel kuom gik ma bende gineno ka utegera affordable housing ma bende ko appreciate ma mano ti wacho no timo kare otimo maber kabisa kech oloko such town but the question ng'ama chulo pesa affordable house dhi dak kanyo chana chule kendi ng'ada mondo gere to kendi mondo ayude gimenya utego nyalo bedo nono kanyo nyalo ger ma ot bed nono utego jibiro joma nigi pesa donge igero nigi affordable housing mondo kony ng'a dong japiny mane ma piny mama mboga gi nano milion adi mondo inyiew ot ero nyose tiek bath moro ka milion adi mondo ibed gi ot kanyo to kikawe deposit midhi ket male tin mogik en pesa di tichule kuom higni 30 ji dhi to kaka udigo gi onge go common mwananchi ne joma dhi bet gi utegi kendo gin mna joma nigo manyala afford kao pesa to keto to ng'e kama obiro ga yude source mondo bed gi udi ibiro yudo ka joma nigi udi gi kendo mna jotelo udi gi okin mag common wananchi mago wanda ng'e ni kano wach ni en affordable housing ni en contributory mani ng'ade pesa naparo ni kong'ade tikona ni beti wang'ada godinde kaw ma idagie kich nung'na se chule to nyocha winjo ka minister wacho ni pesa ming'ado wa ok en ni mondo wayud go udi pesa ming'ado wa en mondo wakonygi kogero udi erokamano wadhi adhia kwa tiku kacho wasekalo sawa kacha gavana Orengo doke sit ne kose gumbo chal makawe Orengo poko wacho na ni ok odhi defend nyaka be very keen gumbo dhi vai for the time maradi an manya werne nya campaign ne 2022 mang'e ni wakawo gini nyorengo yombowa Siaya opogore reyo so sasa mi go kwand Siaya go kamoro ni luongo ni Northern River moting'a Algenya Alego Ugenya to gi Upper Game mano tinga Alego Usonga constituency to tingo Ugenya constituency to tingo Ugunja to tingo almost 3/4 mar Game constituency oginende River Yalo pogo wakodgi sasa milaro kombe tipoge
Tabu ma pod nitie en ma ji lemo te kaka ba lemo ni oburu we tich adi. That is when the matrix will change. To ko buru dhi defend kome, to joma nie lower river yala must be very careful. And that includes madwaro koma mar county must be very careful. And that includes my friend and former MP Odero Gumbo. Mawacho ne matrix pod favor James. Sasa mose yieri kidoke yiero 30% ingo. Ngech kata rach manade nitie joma semulo ngimagi 30% an go machako go. So amanyo mna 20 monda yombi. Okay, nyawe ikapo kiwacho na gimoro kuom William Duol. Deputy governor. And deputy governor Siaya. Nya neno ko lendo ne obeo dwaro governor 2027. Olemo negi. Aya kawadhi kwa tieko Agodi in chiel kum jogo mabende koro nie pauno mar thum kata pauno ma muziki ne antie county marino nintie county marino en county mabende koro segolo jothumbe mang'eny nyiswa ni to kaka MCA mar East Asembo ward ere kaka isemulo ngima jogo mago thum kata artist mabende samoro gombo mondo megilokro giyuda lokruok momatinde kaka isemulogi gimose chandowa ana support jothumbe a support gibai dhie gige gi kagi luonga kagi yudo gi kagi perform kama gintie anyalo perform ngene kata ke miya gimoro to anok tiyo kakao aolo negi abetengo na mewenegi to ainya na gombo ni ntie jowa mose bete thum kama negi huma. How I wish kata jotendwa madongo manigi capacity do kelo get together like gimanyoja MP ma Emurwa de Kir Joanna Ngino timone jothumbe mag piny Lang'o. So jowa poko paro mar timo kuza talanta mar jowa ma joluo. Jowa ma thrive gi ok gi thrive nikech giseyudo political goodwill. Gi thrive nikech gi jituma kendgi. San pod alemo negi but anto gimada gomb ni de wabede gi paro moro kaka joluo. Gi riwruok moro mar jothumbe wa. En litna sana ni waonge riwruok kaka jothumbe mag luo. And kata kose chem chaki to ng'enygi osegore. To mano biro nikech jaluo ahinya ego marwa gi pride ma wan go ok konywa ahinya ok wahero dembre. And wach moro be nie thirwa ka ni wan wadak ni biro cham. So jaluo kohero dhi e saga mondo riwre gi jowargi mondo gidongre kanyakla nikech oluor ni samoro ka gichako mama gikeno kod kungo to samoro ng'ato biro riek mologi magikone to gibiro ywak. But an pod alemo ni ka Nyasaye nyalo yie to de wariwa. Erokamano nitie jasembo moro man ka gi penjo moko ma ondiko ka Samson Ochieng watika Samson Ochieng an gi penjo Agodi olerne jo East Asembo ward mawinje wach 5 million mane gisingo ne mango juice maramba ka bende osechopo. Namba 2 wach drainage system mandaro mane owach ni was 100% dan to pod rach ni onyis. Namba 3 onyis ler mar Katombo Hall mane ogero gi 7 million gima okonyo go East Asembo ward. Namba 4 ang'o momiyo Kusa and Kitambo pok ogere ECD. Then million mar replacement mar solar mane okwal papo otere kanye pesa to ne osegol. Governor nigi mpango mane gi jondori dispensary ang'o momiyo East Asembo ward waonge gi chich jamni bende enja ODM. Penjo ko ng'eny but moka seduoko. Penjo ko ng'eny moko to ni seduoko mana Kusa gi lela e wachi side seduoko. Ndori akoni ni drainage works pod dhi mele mane momiyo kata lope moko kapoko gol wadhi timo mano. Wach mar dispensary wan gi pesa mwakete but sani wan mandori no sani national government oluga nyocho biro gi joge ocheko gidwa timonwa modernization more iye mano wan go. Then wach mar cattle chich dhok kuonde te ok dibed gi chich dhok. Chich dhok mokwongo nyaka wabed gi land. Owacho ni kia sola no gol pesa. Ing'e the worry thing pesa igole mionga. MCA onge kama mule pesa serikal. Any project metemo is being procured through and sanity through EGP. Contractor
pok omi, mano ok apar ni gima nitie, mano miriambo. Hall oger gi county assembly. Assemblies geronwa offices to gigero hall for us to yudo kamwarume gi jopiny. Koka mano weche ng'eny sai matin. Wabro duogo kendo. Wabro duogo kendo kuom gajuanga kauthul makende mondo mawe mana gi kanyo kendo kan waduogo kendo kacha tilno mar ariyo wabro gomba kanyo kuom gajuanga mondo wanene to chalo nade. Yago niro kamano kuom kete mana e Chuny Onagi TV Adundo Jaluo chakre no chake gi nyaka sama bende kurwa tikni kuom gajuang ne wan kande kaachiel kod MCA mar East Asembo aka Duond Onagi kuom gajuang mabende non godo kacha kendo wuo mabende kuom gajuang med kete mana Chuny Onagi TV med oronwa ote magi kacha subscribe YouTube channel marama Chuny Onagi TV follow Facebook page magama Chuny Onagi TV TikTok Chuny Onagi TV ero kamano bende ne Felix Omondi ma enja picha maro mar studio kanyo kuom gajuang kuom gineno ni do picha maler kabisa kaachiel kod Medusa mar chenro ni Nelson Mandela Okore motiyo matek mondo miyo gimoro amora bed kanyo kuom gajuang kaachiel kod wendo mabende ne studio kandie Mheshimiwa Duond Onguru ero kamano mudonga ahinya Nyasaye gwedhi akene nyalo wagi duondi matin Agodi wuodo nyango jakama lumbe mae thuma ne thuma tinga tera Asembo to piny rambowa dhi ywago wuda dhola thuon mamusiepa patel wuda dhola chieng' aywagi nadi yawudi thurwa patel thoka o chieng' aywagi nadi eruru kamano johera kamano wadonga en kuom gajuang mane tachono ni en Steve James aka Nyakwar Nyaronyi wan kangirwa mabende no godo kawuono chieng' makawuono en ni dhap joka ng'ato kik donje oritu masane. Ma en Duond Onagi.